ketho mar wuondo jopiny ni en okil kendo kawo kuomgi omenda e yor mibadhi. Okil ma bandiano wachore ni osebedo ka oyudo chudo kowuok kuom jopiny ka osingo ni obro yalo negi buchegi. Walter Nyambaga miwa ler mar wach. E gweng' ma Wangige kaunti ma Kiambu, obila kanyakla kod apisas mag riwruok mar okinde LSK ochopo pono Okebe moro ma osebedo ka lodho omenda kuom jogweng' ka wuondore ni en okil. Juzi nilipa, ilikuwa hiyo kupiga hiyo mhuri ndio na kucertify hiyo nini ndio iende kwa DO, ilikuwa ni 2000 shillings. Nikalipa 1000 shillings. Sasa ilikuwa leo tena nilipe hiyo another 1000, alafu nipata mabarua zangu nipeleke kwa DO. Achejno ne ondhi kod obila kendo chwele tesendo obila making'ero kama iri chwele dokiny. Kata kamano minode to ne ondonjo ng'wech kendo lal ne obila miro kinde mane obila otimo ne apedhe apisa achejno kama ne oyudi otese maromo 200 ma Okebe no wachore ni wuondore ni ochung'ne godo jopiny e doho. Okebe no wachore ni tiyo kod nying kambi mar okinde ma opodhe kod LSK, wach mane omiyo riwruok mar LSK okawo okang' mar manye bang' yudo maling'ling' kowuok kuom jopiny. Jagono moyange kaka Boniface Murage ichan chwali e do odiochieng' makiny kaka oler kod sub county commander Daniel Muruiki ka jopiny ojiw mondo tang' kod olethe makamago. It always baffles us how we can help the public once they fall prey. Is once a matter you have taken to this quack does not go as you anticipated and you come and report to us. When you take up this matter and we forward it to the disciplinary tribunal, unfortunately you will not be able to be helped. Achiel kuom Kastambe Stephen Mwaniki okonyo obila ne osiem ni okil mabandiano kod chief Makuno. Mimi nimemjua tu through the chief ya kwetu. Niambia unaweza kwenda mahali fulani na utapata huduma hapo ya advocate. Nimekuja mpaka hapa kweli nikakuta mbao pale nikaona ni hapa na nikaingia. Juzi nimewacha mabarua tu hapa ambaye zingine zingerekebishwa na chief. Jina moja tu alikuwa ameandika vibaya. Alafu nilete leo nipate process hiyo through, alafu nipeleke kwa DO. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanuni pinyo